weche mamoko bende en ni weche mamoko bende Nyakaramogi nenore ni nitie ng'ikruok moro matin. Warito mondo ikruok obedi e bathe komachielo kocha mondo wadhi mbele. Ka wadhi mbele ni jokanyo mag duond bura ma Jubilee ma Mombasa odok ne mane jatend piny Uhuru Kenyatta kuom seyo ni weche moko mosebedo ka owacho ahinya to ni joma tindo nyalo thiro chenro mag piny owacho. Ka gitwak kod jofwambo e boma ma Mombasa, giko ni Uhuru mana kaka jakenya mora mora ni kod ratiro mar golo duonde e wi chal mar piny Kenya kendo siemo kuonde ma rem nitiere. Giseyo jotelo mosebedo kadiro weche ma ok ni kare ne Uhuru Kenyatta ka giluwo ni jatelo no nyaka mi luor kaka jatend piny mosedhi e rutaya. Na sisi kama memba wa Jubilee Mombasa County tunakana wale wote ambao wanatukana mheshimiwa Muigai Kenyatta. Tuko chini yake na tunamuunga mkono. Yeye ni mwana Kenya, hata kama ameritaya, ana haki za kikatiba kuzungumzia masuala ya nchi. Kwa hivyo anapoongea, sioni haja kwa nini waweze kumshambulia na kutumia lugha chafu kwa party leader wetu. Hili jambo limetuudi sana kama viongozi wa Mombasa, na siku ya leo tunataka kutoa onyo ya kwamba kama wanataka pia waheshimu kwanza viongozi wetu wa chama. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aheshimu wale viongozi amewapata katika opposition, isinje ikawa naye ametuma kutugawanya katika opposition. Huyu jamaa hapate kura tukifikiria kwamba ni mmoja wetu. Kwa hivyo kama ni mmoja wetu, aunge mkono wale wengine bila kunja na matakwa nataka hivi ama hivi.